yiere gi weche mabende ondieko wacho mano kotenre kod kama siro na kaka jotelo sibido ka loso mai kinde maparo no ganda makaluone bende wamakore kanyakla to wariwore keni nene yo machal nade en gima ber ahinya koganda oriwre e paro especially mondo wane dongruok kikelo thurwa to wasiko kwa winjo ka jotendwa nyaka ne baba wewa wasiko wacho ni unity of purpose is very key mondo development obi kendo baba no wewa e sirkal ko wacho ni keto ukae e kama ber kodu e kinde ni to mana kaka party leader tanano wacho nyoro ni telo kata political party mora lengo mare en yo loss government to koko loso government to timango obedie part of sirkal no endo matine ni mane ka ginyalo yudo konyruok ahinya to konyiso ni joma nigi paro mopogre okorwaki nikech we in a very democratic society omiyo mago bende yieya ni ng'ane owacho kama ng'ane dwaro timo kamae to wawinjo pachgi mana kaka ineno sache duto party leader wacho ni oyo joma wan go kata gi paro mopogre waluongo mondo wabede achiel nikech achiel marwa is our strength omiyo en gima duong'nwa kaka josiasa en gima duong' kaka oganda ni teko marwa dwadhi yude kwan kanyakla kaka oganda omiyo yiena mondo asir ni sani gi kama wantiere waneno piny oganda luo kanigi lokruok e development nikech kama ne babo wewa omiyo gi sani to wasiru ahinya broad based government nikech waneno ber ma okelonwa kaka oganda to kapo ni no chop 2027 to pachwa ne lokre to wanawach ndalono to gisani to focus marwa onego bede broad based government erokamano ahinya mwalimu unyalo medo kaka ni wadwa ni mondo walok tie wach mane Dr. Oburu wacho no ganda maber Dr. Oburu osebedo ka wacho ni nyaka